Moloyo monego apar ne jopiny kendo apar ne jothurwa ni kanoromo tarik 9 dwe mar achiel higani to ne en dweche 5 nyaka ne wadhi e yiero. Tiende ni ka pod in gi hangover mar yiero kata pod in gi weche mane odong' chien to koro nyaka ing'e ni yiero machielo odong' higni 4 gi dweche 5 kende to wachope. Koro nyaka waikre mar tiyo gi jogo ma oseyier kendo kata kane jatendwa Raila Amolo Odinga ne nitie Mombasa to nyocha owinjo kowacho kendo jiwo jo governors matiyo gi jopiny mondo oti gi sirikal kendo okaw nafas mantiere e sirikal mamalo gi mag counties mondo eka jopiny okonyre. Koro anyalo mana medo jiwo jowa ni wabed gi kwe, wabed gi thuolo mar romo gi ker kobiro to moloyo maduong' mogik nikech waseneno gima timore e piny Kenya ni seche ma ker obiro limowa tiyudo ka nitiere gik mobirogo kaka koro Homa Bay dhi yudo thuolo mar bedo gi ute bila mawasewachogo. Nyaka bende wapar ne jopiny ni king'iyo Homa Bay County nyiche ne oloso apani municipalities 4 manyien kamoting'o Kendu Bay, oting'o Ndhiwa, oting'o apani Oyugis, oting'o bende nyalo bedo Mbita. Nyaka waikre ni seche mwase declare municipalities go, pesa ma wayudo e county ok nyal konyowa gero municipalities go. Nyaka bende pesa ae national government kata sirikal madiere mondo okony jopiny.